Machiegni janeno malo lweti TV okinyi machalo kamani endi en tarik 18 waikre mar mondo mi wami magite magin weche mag nonro mar oboke kawuono ni endi e seche machalo kama endi. Machiegni an go oboke adek kaendi, oboke ma The Daily Nation, The Star kod The Standard. Oboke ma The Standard wacho mantie kaendi, why Uhuru won't be on Raila's campaign. Gimiso ni koro Uhuru ok bibede campaign mag Raila, koro oler. In a major change of tack, President Kenyatta will not be hitting the campaign trail to hunt for votes for the Azimio presidential candidate in 17 battleground counties that jointly boast of nearly 5 million votes that are still up for grabs with just 81 days of elections to go. Mane wacho mantie kanyo, koro Uhuru Kenyatta ok bibedo ni Raila campaign. Mano wachore gimomiyo inyalo somo ito boke ndi mar 4 gimomiyo mano koro bro timre. To wacho ni nitiere podo kura maromo madirom milion 5 mapod ni kanyo ndi ng'ata nyalo kawo malo godo ng'wejni endi masani koro wadong' godo gi ndalo madirom 80 kende. Omiyo pod en wach maduong' ahinya mantiere kanyo. Ka wadhi ito boke ndi mar 3 wach matanga med kanyo endo en ni Independent fault IBC over delays to publish their names. The Independent Electoral and Boundaries Commission is on the spot over failure to gazette independent candidates on time. Chairman Wafula Chebukati in April announced that the commission would publish the names and symbols in the Kenya Gazette by May 13th. 5 days past the set deadline, IBC is yet to make public the list and the candidates are now crying foul. Mane wach mantiere jomuchung' kende gi achung' kenda sani koro ywak ni IBC deko gi gigolo nyinge gi mar mondo mi koro gitapani gi nyowuok nyoro. Nyaneno ka nitiere gazette notice mama ni wuok nyoro ma paro ni beni NN. Why Uhuru may campaign for Azimio behind the scenes. Gimomiyo Uhuru koro nyalo bedo ni koro bro siro Azimio gi chien mane gima koro nitiere. Kakoro wang'iyo mag mantiere kaendi en ni wacho ni koro strongholds mago eko mag UDA gin Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, West Pokot, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Baringo, Laikipia, Nakuru, Kericho, Bomet, Bungoma. Azimio strongholds gin Busia, Mombasa, Kakamega, Kilifi, Taita Taveta, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira. Koro pod gin gigo eko manitie ka gi kacha mapod imedo ng'i ahinya. Nairobi okano ng'amo mi Nairobi kanyo mago e weche mantiere. Kalonzo stands both friend and foe with the flip-flopping. Kalonzo koro en ng'ama en koni gi koni, bedo ni ochung' nyamakara ni thago ji ahinya. Koro pinto Kalonzo ni en nang'o. Kalonzo had made Azimio bend over backwards to accommodate him and his demands. He declared that he will go for it alone after failing to clinch the running mate position. Mane wacho sani koro Kalonzo wacho ni en koro wuok to nchono keto ji kaendi gi chik ma keturu nyinge ni obedo Azimio oka keturu maendi keturu maka koro satimne gi mama dwaro chako puro kendo ng'wecho wuok. Karua Munya and I will protect Mount Kenya interest in Raila government. Mane gima saendi koro Karua wacho ni gintiere kanyo kod Peter Munya gibro ng'i ahinya mano ichigo ko mang'iyo got kono. Kindiki wacho ni ANC kod Ford Kenya must bring votes. Mane wacho masani koro Musalia Mudavadi kod Wetang'ula nyisi gikel 70% mar Western. Nigi mano senyisi kiluru 70% mar Western eka koro mondo ubede e iye kaendi. En demand matek malich making'iyo kaka entiere. To koro akiani en kamano nang'o. Kura isero koro nyisi ni dhi kech ng'ama idhi omire no bedo mondo mi osere iloso mna gi ng'ato eka koro kel kura. Awuoro wach matimre kanyo no endo. Mid-sized cities to bear burden of population boom in Africa. Sani koro bombe matindo ma sani koro chako wuok piny. Sani koro biro bedo ni gibo ting'o mano ma bende en tora mapek ahinya mano endo madongruok mag bombe matindo tindo kaya hosi mar Africa kaendi kaluwore kod mago bende gichon sani koro dhi nyime e Afri cities e Kisumu. Josomo gi jondiko Aino kani kanyo otia Nakuru City maendi koro en weche mag Nakuru inyalo ng'iyo kaendi Lake Nyanjui dhi nyime gi lando kendo paka hinya mano ginema Nakuru. Don't gamble with your future during polls, once Raymond.
Rongai MP will be defending his seat in August. He wants voters to determine the intention of a candidate. Mane wachimantiere kanyo endo achiel kachiel. Kawadhi nyime koni. Wachmatanga medo onge jomosani osenyiewo 10 transfers already agreed this summer. Gina mao kaka Mother Antonio Rudiger masani kod dhi Real Madrid. Ntie Wang Hee-chan mar RB Leipzig madhi Wolves. Nitiere mano endo ma Niklas Süle ma Bayern to Dortmund. Ae koro nitiere mano endo ma en Erling Haaland mowuok Borussia to Manchester City magitegi nyama koro bro bede transfer window. Daily Nation thor mar wach mantie kaendi en ni to dump or to quote. Mane wach mantiere owe koso kaw. Mane wach mar Kalonzo. Pod wach Kalonzo pod ni mana kaendi. Man at crossroads Kalonzo ni akere kiki sani endi with a single-minded approach to deal making. Kalonzo Musyoka is disrupting the political rule book and kicking up quite a storm. But what value does he bring to the table, and is he worth fighting for? Moko rivenye mpenjo kanyo endo nikech Kalonzo timre kamani ang mukele mesa. Beone beni koro ni en ngama imanyo kamano malicha ahinya. En ang'o ma en godo? Magi weche manitiere. Wacho ni en ng'ano endo makadhi e gimoro dhi gi para achiel kende moko ng'eni inyalo ringo kidhi koni kata iduog koni. Kang'iyo picha moko wach Kalonzo makoro en mobagi kaito boke ni mara ng'wen nyaka bich. Somane wach ni ng'e Mudavadi Wetangula have 70% vote target. Makindiki wacho the duo consented to condition to be appointed Prime Minister, Prime Cabinet Secretary and National Assembly Speaker respectively. Manegi makoro mondo miyo Mudavadi gini nyaka kel 70% mar Western votes. Eka koro bio kete mano endo Chief Secretary e cabinet mar Ruto. Kamano kotimre mano Mudavadi oringo oko. Wetangula gini beko kotimo kamano speaker okoyudi otek. Gumbo's bid for Siaya governor in jeopardy as Owino withdraws. Maendi Owino police, Owino wahongo, Charles Owino wahongo ni owere kod mano endo ma Nicholas Odero Gumbo wajonya. Koro saniendi chuno ni koro nyaka Gumbo manyang'ama chielo. Former Rarieda MP Nicholas Gumbo yesterday suffered a huge setback in his quest to become Siaya governor after his running mate Charles Owino withdrew from the race. Mr. Gumbo was still in shock last evening as the Electoral Commission gave him some room to scout for replacement. The move forced the United Democratic Movement party to call for an interview to pick replacement for Gumbo. For Mr. Owino, rather, an exercise that they are to accomplish within 48 hours. Wow, was directed by the IEBC. Potential candidates include journalist David Ohito, Tabman Ochogo, former town clerk, and Mr. Baraza Magiki Wendia Tabman and former town clerk Manendo Makisumu. I couldn't take David Ohito, my danger from Bomandika Hinyaka and David Ohito. According to sources, ODM is said to have reached out to the state apparatus to have Owino recalled to the National Police Service. Last evening, police sources confirmed Owino's recall. While Owino, a former police spokesman, had said he resigned from the service, the state has a different version. Authorities say his resignation was not accepted, and according to officials at Vigilance House, he was still a police officer campaign. Police officer maporugo campaign. Mae wach makoro timre kaendi. Achine koro ni ODM nyo loso kode modhi loso kode piny owacho mondo mi Owino duog kende police. No Owino ne en kara ne pok ne kaka no resign cha ne police service ne pok yie gi resignation ne no endo. Koro miyo barupe no beda kanyo ni pime godo mondo cheko duog dongo ja hawende. E resign employer kuda monde dhi chung irengo iduogo ichung ichako mikendo tiji chande samgeza so lakini hapa ni mageto siasa mondo mikoro Gumbo ket joge hapa ni Gumbo no se bembo e ground kwere manyo kaka tang goti e Gumbo kone gi kocha mane gi mantie keche orengo gere nigi tich matek mar mondo mi ginne kaka gibro yombo Gumbo keche
mane gima paro ni timre kaendi. Raila overtakes Ruto in new Tifa opinion poll. Mae wach mantiere sani ni ko Raila koro ne okadho Ruto. Maendi ombulu mar paro mane oketi achiel kachiel. Gideon Moi bende nyowacho ni owere gi siasa miyiere ji. Koro chako dok kendo dhi manyo kombe ma Senate ma Baringo. En siasa ma ji dhi koni, siasa tek jo kama. Gima mondo winjire siasa tek. Siasa ok yot. Gideon Moi bende oseng'iyo piny ni jo kama ure chaka doga many Senate na chande, anyalo go kwano molo gik michiko ji gieki. Mano e wach man chiko ji gieki. Mano e wach mantie kanyo. Your flu may be mild COVID, mane giminyisi. Sani ndiko ka intie gi homa moro, onyalo bedo ni na COVID, ng'iane wacho ni ndo maber. Mane wacho sani kodi wacho ni sani nyalo bedo gi homa moro, nyalo bedo ga thung'a moro, to kara thung'a no endo en mana COVID-19. Mane wacho mantiere. Ka wadhi nyime wang'iyo gigo mantiere e boke ndima moko matang' medi en mana wechego eko mag tuke mang'ana kelni. Sani ndi Homeboys, Kakamega Homeboys manyetimo maber ahinya Kenya Premier League. Masamo at one point negni 11 points clear. Sani ndi Kotas kosekadho gi goal difference. Ang'o mano endo timre. Klopp clings on a settled race, goes to the final day of the season. Win against Southampton keeps Liverpool on course for quadruple, but EPL fate not in their hands. Mane wachi mantiere sani ndi Liverpool sani ndi gi Manchester City ibro ng'eni ng'ano mokawo lig no endo muna Sunday. Onge gima ni ng'ato osechodho ligo dhigo chuth ma en koro en sani sunga. Liverpool nitie kanyo, wan kanyo to kongangari sana. Wadwa mondo miwane kaka obro dhi achiel kachiel. Aka oboke mogik mabende thor mar wach mantiere kanyo endo ni Karua pick lifts Raila past Ruto in top job race. Mane wach mantiere kanyo ni koro bedno yiero Karua nindi. Raila koro osemedo mbi mare mane en godo kendo koro kadho William Ruto. New surge comes at a time Azimio has been in turmoil with key allies including Wiper leader Kalonzo Musyoka abandoning Raila. Preferred next president Raila Odinga 39%, Ruto 35%. My time mokwongo koro mwaneno ka koro Raila okadho Ruto nyaka nyine gini chakre gini abich manokadho for the first time. Wach mar Owino inyalo ng'iyo kaendi about turn mane gima Owino timo sani endi kaka police ogo about turn maduong'. Koro mane gima miyo sources say plans underway to replace Owino with UDM official. Maga weche mantiere kanyo endo achiel kachiel. Kaka Karua osemedo mbi ne Raila nyalo somo ito boke indi mar abich. Jandiko kaendi en Charles Nyambuga. Mondo ing'e to ang'o motimore maendi en lecturer mano endo mar Maseno. Kang'yo kaendi Jocelyn rocks UDA ODM as big wigs eye nominations. Maendi ni masani ko timre jomara mondo mi koro gwelgi e ODM kata mano endo mondo gwelgi e UDA. Sani koro Jose chako tero kwayo magi achiel kachiel. Seche gogo eko. Reprimand corrupt colleagues. President urges public officials. Sani President wacho ni kapo ni ng'ado endo majami badhe kama intiere ne ni ng'ano endo onyis gima timore mondo miyo kaone chik. Mano e gima Ouro wacho. Pajosomo gi jondiko e The Star. Wache maduong' mantie kaendi ni Sauti Sol loses 2K fans after Raila's spat. Mae gima ntiere. Sauti Sol nyowacho ni Azimio nitiyo kod thumgi moro yono endo moko winjore. Sama ne giwacho gima chaka gore gi Azimio ni YouTube ratings magi nodok piny from kia milion 2 nyaka koro gidong' mana gi kia 900,000 parani. Mano endo ni gima lich ahinya ka koro dhi nyime sani. Nikech giwacho ni thum gimilongo ni Extravaganza was played at an event in which Azimio unveiled Martha Karua's Raila Odinga's running mate on Monday. Samoro nitiere ma gigo samoro mi bedo popular, but anyway and right margi, but anaka nene kaka ng'at ma en jalendo en ni samoro kino ka thumi is taking over political ground to samori we mondo dhi nikech it builds you me numbers sani koro gini sema mondo mithuno migi numbers nikech siasa duoko gi piny kabisa. Klopp still hopeful, not likely but possible, says Liverpool boss as title race goes to the wire. Mana ya wachi mantiere kanyo. Liverpool boss Jurgen Klopp says overtaking Manchester City is not likely but possible after a side 2-1 win over Southampton sent the Premier League title race to the final day. Defending champions City, who host Aston Villa on Sunday, are a point clear of Liverpool
who face holes. Wang'ni wariembre gi jogi. En ng'wech ma kaka ji bedo onge. 2019 ben wariembre kodgi kamae. Kiny ben odiochieng' machielo, bed kod kinde makare.